modhial Dr. Davji Atela jagoro maduong' KMPDU kata Kenya Medical Practitioners Dentist Union wapenjuni bo uyie gi ng'anyo mar lakteche. Davji ero kamano ahinya kuom miwa sechegi. Mokwongo idhi nade? Aneno ka pod itwe wiyi. Ya pod amuonyo yien. Ing'eni gija nogo wiya kasto nodhi obarore. Kasto remo nodhi donjo iye. Koro ka koro remo ne otimne iluongo ni surgery. Koro pod yien mang'eny mamuonyo mageng'o iluongo ni seizures to gi convulsions. Ya koro pod ane yath matin tin. Lakini ing'eni sama idhayo wach ichung'e wach mar dhawo kelani. Nyaka yie kata miyo wach ni ngimani. Yeah, so we are out for this thing ma oye kata ngima wanyamiyo. Sani wa focus is strike mo ketoni molo kata ngima. To ma be ntiere ng'amose tere kata mbele do e wach mar hinyruok mari ni nikech ntiere jomoko ma be osekelo propaganda moro ni nitie kaka uni wegi ema notimo wach. Ing'eni magi mane sirkal opango. Nikech kano chopo chieng' tich ariyo tarik 26 nonyisa ni maandamano mwapango no kik adhi. To kano mago jo intelligence motiyogo monyiso ka an gi deputy ni maandamano kik udhi ni mar nitiere gik ma sirkal dwa timo mo gidwa joma pingo. To kochopo chieng' no to nyema nonyisa gino gochona dipara. Then wawuok e ng'anyo demonstration ko wuok Keme auditorium ko biro nyaka Ministry of Health kata police mane chiburo chile onge. To kochopo Ministry of Health kacha akoro wawuok masekito petition wa to police ma CPD ma OCS ma capital iswani ku temo weto wuok kodhi mwalo to adhi goli oko. To nonyisa ni gokinyi no ore mondo oriembo to notamore. Basani ko churi nyaka koro timbe jo sayudo orders. Ko gino wacha ni no golo notice mar ndalo 4 to nego bino gol mar ndalo 3. Mano yino mar dhi mondo wadhi ka treasury mondo ngi wach pesa mar jo puonjregi. To wacha ni sawa idhi neno. To kako na chaka wuoth matin kwa dhi mbele kuchopo karibu mita 100 kende mochigni buta to no iloso bonde chamo keto tega krista cha makoko bayo to no ugawi direct to no wanji prare mbele. Koro banka nyoido ka jo Ministry of Health na wacho ni an accident. Okonya bedo accident ki ilenga ikuma ne ochomore. Mano debedo gol tan ni ya pa ne wach machielo kech mane mano imo. Koro jani mago gik matimore luongo ni gimoro gimatimore nikech ipango gimoro kotimre ni mar gimoro ka en accident dogo ng'ata chile ijo deteka to ma an kenda age 600 mane wuotho chieng'no. Yes. To koro waduoga ne ng'anyo ka endi